Jopiny kor gwenge mopogore opogore pacho kae pod rito gi siso ng'eto mar ng'ura mane ochwal e doho maduong' mogik e pacho kae kaluwore gi yiero mar jatend piny Kenya moyier William Ruto. Bura ma bende pod dhi nyime e doho maduong' mogik. Sharon Ong'ao nigi mathoth. Mar yiero maduong' ma pacho kae manochiw kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati chieng' tarik 15 mar dwe mar aboro. Doho maduong' mogik ne oyudo ng'ur 9. Ng'ur 7 mane kwedo duoko mar yiero mar William Ruto kaka jatend piny Kenya moyier, ka ng'ur 2 ne siro lwedo yiero mare. Kata kamano doho ne odhi nyime mar thicho oko ng'ur 2, ng'ur mane ochwal kod Moses Kuria, kaachiel kod mane ochwal kod David Mwaure, achiel kuom jochung' e lemo mar tend piny Kenya. Kaluwore gi chike ma pacho kae, bang' ng'ur mane ochiw ne doho maduong' mogik, owinjore doho oyal buche mag ng'ur makamano e kind thuolo mar ndalo 14 bang' yudo ng'ur. Ng'ur ma bende ne gichako winjo chieng' tich 2 mar jumani, motelo ne hikruok mane jong'ad bura 7 mag doho maduong' mogik nobedo godo kod okinde mopogore opogore chieng' wuok tich. Once a party has exhausted the allocated time, the microphone will be switched off. We also wish to state that if there is time that is unspent by the council, the time belongs to court, so we will not allow anybody to donate, but revert it to the court for the court to share it out. Jopiny bende osebedo kaluwo chenro mar ng'ur kaka osebedo kadhi nyime e doho maduong' mogik gi bolruok kod horruok. Moko kuom jopiny mawuok e counties mopogore opogore bende ne ochiwo pachgi kaluwore gi geno ma gintiere godo motelo ne ng'eto mar bura makamano ma ibichiw juma mabiro. Naneno evidence monoteri court cha wad gadier kendo wang'e ni Supreme Court bro timo dwaro gi maber kaka nikech kaka wan jopiny wan wasetimo wakiwa. Gini en kind japiny gi jakuo, to japiny mondo mi oyud hakine en nani wuok tich ma en on Monday. Kidhi do gik moko ariyo nyalo timre, dwaroni kaka nyitero nyalo timre, or onyalo dhi ataro ma dwaroni. Ifanyiwe ukweli na mwenye alipata hiyo kiti apate justice. Ndio wan kaka Homa Bay County waikore ni wadoke yiero nikech dono wan gi geno kuome no dhi kelo duoko maber ma jopiny dwaro kaluwore gi evidence manotere nyime. Gin evidence ma yakotosa madhi golo ni Raila Odinga mano yombo. Osebed kikwalowa mang'eny. Wang' ni to ni waneno mondo Nyasaye odonje e chuny jogo jo-court mondo miwa gini. To ok wadwar ni mondo wadoge riran. Wach moro ni dok e yiero ni to onge. Ka waseneno ka court wuotho to waneno ka diera chal ka gima yudore matin. To pok wabedo gi geno ahinya. Joka gin mana joka. Wenge duto koro ng'iyo chieng' tarik 5 mar juma mabiro ka igeno ni jong'ad bura 7 mag doho maduong' mogik kotelnegi kod jang'ad bura maduong' Martha Koome biro bedo ka chiwo duoko ponono ni yiero mar jatend piny Kenya moyier William Ruto ne otim e yo mahuyanga kata oyo. Sharon Ong'ao,